Ka wawuok Homa Bay wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama wayudo ni jodolo mag kanisa Anglican e alwora ma Nyanza koro owuok oko mar siemo wang' tend piny Kenya Kwanza kuom keto nyao e kedo kod mibadhi chiwo thieth makare koso bero weche somo kod nok mar arita kwe. Jodologo wacho ni sani gin ema gidong' kaka wang' jopiny nimar kweth maketo sirkal tesre sani ok otegno ka gisingo ni gibiro siemo sirkal ma onge luoro. Gidwaro ni sirkal otiek ng'anyo madhi nyime mar jopuonje mag mbalariany ma sani osechungo weche somo kuom ndalo mathoth. Bende gidwaro ni okumba manyien mar thieth olos mondo obed makare nimar pod nitiere ywagruok kod mulo lak e kind jo-Kenya. Ina mane ma lecturers madongo go kodgi koko wuoyo kodgi to giwinjore kato giketho winjruogigo to be chal gima gik moko dhi makare. Wadwa wacho ne sirkal ni nyaka gimi jotendwa mag education luor kochomo kuro. Kidhi osiptal, the best minyayudo osiptal en mana ni indiko ni prescription to kumidwa dhi ng'iewe yath to ikia. To wan gimoro bende obiro ka miluongo ni SHA kata NASHIF mokawo kar NHIF. Gigi kaka gitiyo onge ng'ama ong'eyo. Osiptende mang'eny ok dwar gini nikech mpango maber mosebedi e kind sirkal gi private hospitals onge. To gikasowa kendo pesa mikawo kuom ng'eny moloyo pesa mane NHIF bende kawo. Security dhano minego oyaye sani Kisumu karach otieno kiwuothi kata nodhiambo kiwuothi kata na joma timo exercise gokinyi sani gitamo wan e joma timo exercise go sani ok inyal timo kata na exercise kora noda emaringe kaya juo kaloro mnaot nikech kidhi oko ikia ni dhi romo gang'o. To sirkal to nigi pesa ema owacho niya teko mang'eny mane gitiyogo ka gigogo jogo mokoyie gi sirkal, teko mane gitiyogo ka gi crash go GNCs ka gitiye gi teko ne yo maber mondo gitiye go weche mag insecurity be.